Ang'o be jothumbe mang'eny a Gwasi koni? Ang'o matimore Gwasi ka? Dipo ni Gwasi ni en mane thumo goe dak. Yesero kamano jokanyanam en ni Gwasi ka nitie jaduong' ni Kiboi. Ya. Boi ni en jathum. Koro mane gima thoth juogi dok Suba. Mane momiyo thoth jothumbe duto te a Suba nikech jaduong' moro ne nitiere maluongo ni Kiboi mane jathum mane go thum Gwasi Homa Bay County. Basi, adwa ni mondo piny dinda stima thum ka koro intiere gi gadi. Beyo kuono. In gi gabiriyo. Kamano. In gi volumbe di misegolo. Sani ako volume sang'wen. In gi volumbe 4. Mweso ne ego ka jonjuni ega achiel tindi kuri toke ga achiel ega achiel tindi kuri toke ga adek ega achiel tindi kuri toke ga moro ariyo. Ago adek ka toke ga achiel. Ya. Adek kamano bang'i ga achiel kamano chaka sudo kore moseketa sani an kod album sang'wen. En gi album 4 to ega in ga abiriyo. To tabia moro jothumbe nitiere go aneno ka sani thoth jothumbe ng'eny kode kabisa ni ng'ato kogolo volume achiel to gonyo kifungu mar nanga, kogolo volume 2 to gonyo kifungu mar nanga, kogonyo volume 3 kogonyo kifungu mar nanga, kogo volume 4 to ogonyo kifungu mar nanga. Depo ni bindi nigi tabia. Abasi onge tabia. In kaka in gi volume 4 pok igonyo kata kifungu. Abasi ogonyo mana kanyet. Ji mang'eny ohero luwo background baks jothumbe ni Ozum chalo nade, Kianga chalo nade. In gi dhako kosionge. Abasi nigi dhako. In gi nyithindo. Nyithindo an go. Tadwa ni mondo piny industry mathum ka wantiere gi challenges mang'eny kabisa miluongo ni disadvantage to gi advantages. Kinyisa ber ma thumini osebedo kotimo ni in your life. Kamano jokanyanam. Thum ne osekonya e ngimana kendo anyalo riembo familia na maber, anyalo pidhogi. Kod mana weche na moko mag dala chenro nyalo konyae. Yeah. Kamano mane gima thum osekonyago kendo rang'ino biro konyo kapod mago gik ma thum osekonyigo. Nyisa richo ma thum ni iseneno kuome samoro, richo miseneno, gima osetimo, challenges mosetimore ni e music. Kamano, jal kendo kawacho, thum seche moko osebedo kod challenges moko, nitie kuonde moko mosedhi kata weche mabocho, waduogo ka waonge achiel ariyo adek, pesa ok wayudo. Achiel ariyo adek we wacho achiel ariyo adek, pesa onge. Pesa onge. Ya gocho to pesa la. Thum owuotho gi tiende. Kamano. Igocho dalo chako orni fare. Kamano, oseorna fare ma kadogo dala. Thum max pikni ne. Nikech pesa mondo chulo onge. Koro mago ne richo masenene thum. Mago mantie thum. Mago mantie. Mosetimore ni. Industry ni koro intiere gi gabiriyo. Nyisa jathum mane chako go mokwongo. E volume 1 ni kaka chako mi gik ma sedhi. Kamano jokanyanam. Chieng' ka nangi Papa Jay unyis wuod dala. Move kode kamano. Kaka bedo peso doyo go bede matin Dosi ya Suba. Kaka bedo gi Wanga. Dosi ya Suba ndio segolo jothumbe mang'eny. Mano jakanyakonda. Wanga be. Koro bang' Wanga. Koro ambe an owuna introduce na tak band. Koro band na tak kanye makora sirende nyaka chopo higi. Ma jothumbe bisebedo gi Wanga Jakolando, Dosi ya Suba, Unyi Papa Jay. Jothumbe adek. Volume 1 ni mokwongo. Igolo higa mane? Volume 1 mokwongo nagolo the year 2012. Higa mar 2012. Ngek nwago matin mondo jopiny owinje ane matin kidogo tu. Yes. Kamano jokanyanam. Thum mokwongo nabedo Nyango Koko. Jatenda mautire studio. Ma atimo studio maber. Thum ne jalo kama. Iwolololo na bosi wuoje Suba jakwaya. Na bosi omakongo mangolo ridori. Ani banjudo ngochuna monda wero nyango siepna. Osiepe jombo wuoyo nyangi jaratiro. Ling ng'ato biro kwalo thumno. Gi kuma koro ichomo go kodino. Adwa ni mondo apenji Onyango iluongo ni Abosi wuod Suba. Abosi wuod Suba. In gi band ni masani? Yes, band na ngo. Yes. Ma in gi tools ni duto te. Yes, tools na ngo. Masani ng'ato kobiro kata ne odwa dhi go lwedo Abosi to ayudo maber kabisa. Ayudo no perform.
Nyakora moga ywanga kodi maber kabisa kanyo endo ka wantie chuny boma Masori Karungu Lobby Beach Point makoro kwe kendo pool maber kabisa mokwinj koko mora mora wantiere ka gi jangolo mar Auma miluongo ne Abosi Jasuba wantiere ka e chuny boma Masori kendo winjo kako wuoyo weche ne duto te ni kare kendo beyo koro nyakora moga jwang koro adwani mondo akaw thuolo makenda Abosi mondo mi mondo iwuo gi jopiny nikech koro ing'ene gini koto inene nyaka pinje maoko ya Ang'o minyalo kone nyikwara moga jwang kaluwore ka ingalisha gi accounts meki account magi maintain social media ka platforms ka in ga accounts ma mano yes jokanya daer mar mondo nga uma trika na yo to semia tulo matin ya etum ka jokanya nano ni mondo joma go tu kata joma ko to jokanya wera uru jotumbe wetena mawinje la tuje makamaka wuoyo gi jopiny arwani demero mondo era uru aya jotumbe mabeyo sebedo malo pogore ga bosi nakwani mondo kito bedo mo makre gi joma kon piny joma ne piny be makre gi joma ni malo mondo wariembu thum ni kanya klache ero kamano kasto account mara mtanga wachi mi rula go ane bosi Jasuba kidie YouTube yes bosi Jasuba bro yudo Facebook bosi Jasuba no kaka TikTok also available Yao same Abosi Jasuba Twitter bosi Jasuba WhatsApp also the same Yakora moga jwang winyo maber kabisa kanyendo sauti ni Abosi Jasuba kendo kunyo maber kabisa kanyendo on platform YouTube Facebook TikTok Instagram Yao WhatsApp Abosi Jasuba. Please, we come out to give support to our young one, Anglo artist called Abosi Jasuba in all platforms. You share their videos, you like videos, make a comment, to subscribe their YouTube channel. I don't want the this na jogo mbele kabisa kani YouTube channel inti mbele kabisa. Maana kama ndio kanya ndio YouTube channel kilo la Abosi Jasuba bro yuda Abosi YouTube channel kamano abro kwa hii Abosi Jasuba wadhi ka gima koro watieko adwani mondo koro somne jopiny namba ni kanyo mondo jopiny obed gi namba simbi magi nyalo gochoni jopiny duto te manyalo johera meki duto te manyalo follow Abosi Jasuba. Thank you very much. Kamano jokanyana ngama de gombo no tudre ga Bosi ngama de her mondo odwara Bosi function mora in event mora jokanyana abro kwa mon tudri ga Bosi e namba simbe man 07 90 74 16 56 mana kamano tinonga Bosi yure mora de yude go madokonyigo weche mag thum